844 osebedo ka kila chiedh nade nikech lai mar 844 piem na nitiere ma japuonjre nitiere koda riyo mar somo maka ni bedo number 1 to samoro bedo number 5 wacho ni next term adhi temo matek to koro mama en exceeding expectation ikia kata ka ni temo maka akeni kaluore kod din japuonj just to be honest no ko tieko riyo mano mar somo japuonjre bende nitiere koda inge moro ma piem moro mana nitiere class ng'ano temo maber next time amba da tem abede kama nitiere. In fact, Sharon, odhi bedo challenge mbele kae. Wanyalo paro ndalo machon cha waneno kitingo nyithindo, Itingo gi okalo. Itingo gi nyathi okalo gi suore state, Sani to dhi bedo matek nikech suoruok no dhi bedo maonge, nikech onge marks, grading onge. To exceeding expectation nitie kiwango mane modhi bete. Emomiyo wacho ni grading system masani dhi bedo matek, suoruok cha dhi bedo maonge this time. Onge dhi bedo ni school makama, nyithindo makama, namba makama, dhi kama. Kaka chon wanyalo ng'iewo gazet piyo piyo. Ka penjo wuok, janyuol ringo ng'iewo gazet ni wane kaka nyithindwa timo. Number 1 wa Alliance, number 2 wa kama. Sani mago dhi bedo maonge. Koro emomiyo wacho ni mana learning to learn wacha. Wabe pod warito wadhi neno ni to banke jesea madhi rumo tarik 30 ni dhi bedo wachake tarik 27 nyaka 30 to KPSEA to rumo tarik 3. KPSEA rumo tarik 3 moro no dhi nyaka tarik 5 Friday nendo. Eka wadhi ng'ento ka wasetieko gigidhi non ginade to kose non gi wadhi grade ginade koro mano pod warito mondo tiparo na kaka jopuonj bende ingeni kada na kaka jopuonj bende schools na piema samoro kaka mari mar Harriet no nitiere koda school moro moteno kanyo uneno ni nthi school cha notemo nade unbende kaka jopuonj wacho ni koro jopuonj wang ni koro watem kama don't know ka koro dimbeko sani dimbeko that expectation mane chon nyathinigo ineno ni un skund adek mane class achiel uriuru utimo penj mondo utiegru ne kaka uchal. To sani because of this exceeding expectation grading masani wan godo. Exceeding, meeting, approaching and below. Koro wagejo gi mana kanyo. Nikech bende janyuol nyalo penjo ni janyuol nitiere koda nyathi mantiere grade 6 mane bedi timo penj mano mar KPSEA. Tingeni grade 6 ni bende grading bende akeni wuok ga yo machal nade. Mara 6 ni wachake grade 3 ngini class 3 mwachake gini grading 3-6 kamano en 3-3 koro grade 3 ka gitimo penj be koro gima giude adek ni to gima giude 6 CBA ma emedhiere emotingo 40 okay koro sani gima gitimo sani en mana 6 koro wadhi yudo gima class 3 nyathini no yudango to amedo gimare mara 6 koro mara 9 ni otingo 40 mano koro ting pod ne jopuonje dhi ne kaka japuonjre no time grade 3 igni ang'wen bang'e ingiso sani ni wamede jopuonje madhi invigilation because omuomo wangi be omuomo wangi emomiyo ma winyo wachon wacha ne wachako ng'wech to ne wakia ni mbele chal nade mbele haikukuwa sawa na mbele haijakuwa sawa mpaka sasa.